Aya Buch Jopiny chakore sani Shadrack Omondi Orwa Omosh Jakababa Omosh 1 hour ni kodwa iye ka endi chindu moro mar Buch Jopiny mondo winja ni to gipangore nango Omosh iro kama na nyako miwa sechegi. Wachaka negi kakupanguru kaka nying mokongo nying mar 1 hour ni wakanye kapok odhi mabor. O nyinga manyinga iluongo ne Shadrack Omondi Orwa. Kuma nying mar 1 hour no ae ingene e bunga no kuna wuoga. An kane jiwo to na wacho kamane ngano kane gi point kone wuwu 1 hour. Koro kane jiwo to kone mos na ja 1 hour cha. Koro kane kuma nying mar 1 hour. To bunge ni upangoru nango mondo miduondu winji gi jotelo. Utimoga nango en mbaka mogoya goya koso ntire seche makoro umako jotelo tungiso ni mae ka kwadwaro. Apana bunge wajipanga. Wabi wantiere gi president wa e bunge kanyo. Wan gi speaker wa. Wan gi chairman. Ndiga ka wapangre bunge kanyo. Koro ngene wan ga gi jo media. Koro ngene wan wacho pachwa. Koro jo media mo ya kade de loso ge. Do yini koro yini tiji nango e bunge kanyo. An ga Omosh 1 hour. An sergeant atam. Okay. Mar bunge le na inchi majakaranda. Maine mikiro ji oko. Ma kiwo marach. Ibayo. Jotelo tu uwuoyo godo nade mondo mi giwinj kako paro koso unuoro ga mane media kamano pok ubet kod gi piny mondo giwinj pachu aching. Ero kamano. Bunge kanyo ke wantiere. Ngato wagolo ga gimoro ni mada. Iwacho igolo pachi. Ikone kawuono to wada wuoye uchumi oidho. Ngat machielo be chak wuo kendo gi paro moro. Koro mane gima mane mwuoyo kwa goche ne kwa ngejo siasa. Wan mwang'iyo kaka piny en. Maonge ja siasa mabiro ga kanyo ene namba. Hapana mana wan kiwan. Makati wacho ni nitire jo siasa moko mamiyo pesa kanyo. Manu miriambo. Onge. Onge. Pachu siete nango e wach mar ng'anyo mosebedo katimore ni. Uye gi wach ni kosutamo. Ng'anyo ing'eni sani gimora moro idho. Gimora mora ni malo. To ng'anyo no chakre chon, ng'anyo no chakre sani. Koro ng'eni jatendwa matiwa sani. Koko ng'anyo ni ang'anya. To hapa onyaro yinyo wa zaidi. Koro ng'eni kwa dhi ng'anyo to hapa ni bitu nyalo winjowa molo kwa wabedo piny kar kendwa maonge gima timre. Te bunge uka geno ni ntire pach ji mopogore. Dong ntire ji kanyo bengiso ni ng'anyo ni ok ber. E bunge ok ne wan jo Azimio kende. Apana. Jo UDA be nitie. Makoro kacha ngufu moingo gigago. Koro pach gino ka gigolo pach gito pach gino wapingo kabisa. Nikech ini nyiewo mogo siling 280. Ja UDA no be nyiewo mogo siling 280. En oda biro ngisi ni bwana kik udhi e maandamano. To gimora mora mwakale obo kale mano. Koro kanye mwakalre ga kodgi koni bwana kepo ni maandamano to wadhi maandamano wote. To in yonge gi luoro moro nikech waseneni e media kanyo kikwero jotelo ga dara kendo iluongo nyaka nyingi. Luoro ok maki ni dipoko otwei kata. Apana. Piny ka kunyuli ng'ama dichuo. Bed ng'ama dichuo. To piny ng'ata bro tho. Ana ngene kwa kinyuoli. Yani Kiswahili wacha ni kuzaliwa ni bahati. Lakini kukufa ni lazima. Koro ng'ata iwacho pachi. Makata ng'ata kuwinje to dikoni bade gima ng'ano wacho ni end point gima ng'ano wacho. Koro wono wuo ko onge luoro mora. To injo maki ngechango. Nan Kisumu. To nitie clip moro machon gimodu mar abich. Mana koga ni Raila nakone baba. Baba odhirasia okelwa bonde. Mane clip manomiyo nomaka. Koro gini kara jogo ne luoga. Koro nane studio Dala FM. Koro kawuok oko to ji ariyo biro na. To ging'isa ni gin police rakona un police to tango ang bimaka to gonge uniform. Tema gigolo na kadi. To gitera ka police ma Kisumu kanyo.
then gigola gikela Nairobi. Kora penjo gina ngome umaka to ngisa na wan wonge kodi gisida jo Nairobi madwari. Kore mana gikela nyaka Nairobi mo ne gikela gi Monday no anindo adhi e court Tuesday gikwayo ne omege ndala 14 magitimo go uchunguzi na to nan gi lawyer Omari kone hapana ndala 14 ng'eny ndala 14 ka ng'eny to Omari okwayo wik achiel to chieng' mane wik achiel orumo koro kadok to ging'isa ne kada wuok ochako medi kendo ndala 3 to kochuno ni nyaka wuok kabisa tanyalo wuok gi cash bill mar 500,000 nono tadogi onyalo duogo piny nyaka 100 ka tieko ndala 3 kora bago kwano kol reda satiku 1 week to ndala 3 mida na tikigi digolo na karibu 400,000 to ndalo masatiko to ng'eny abe na yie nangiso lawyer nani wakili nani ndalo 3 thin then wakili nani wuyo kodgi momiyo gi ndala 2 koro kana do achaka doke court be gi thaga kanyo gi wuotho koda gutieno kadhi e court gokinyi to gi ye cash bill mar 50,000 ndalo manini ye kanyo ang'o mane timore joma pok odonjo iye ng'ini paro ni samoro yue kanyo chiemo bede nitiere bentie kama oninde ing'eni komaki ng'ato kaka an sani ang'ama jatelo ang'ama jatelo koro kane gibe ne gimiya lur makor ka kora adhi kanyo ne gimiya mattress gunget lakini chiembgi ing'eni sirikal nitie kaka idilgo sirikal okinya chimri go kagoko nitiere kaka ibaro koro ing'eni abe ok chiembgi ok anyal chamo nokichiemo ok anyal chamo nango dogezo wacho no kiluro to ing'eni ya nitiere luoro moro ma iluor ne ng'ato nyalo goya to luoro mar chiemo yani ikia gi mielo ketni chiemo koro chiembgi ok achamo nyaka wuok koro ndalo manin kanyo no kichiemo nitie nyameno moro mane kelo nega chiemo ka sa oromo to kelo na chiemo iye to negi yie ni mondo luor to negi miya luor kabisa ok negi thaga to koro gima ji yuare kodu mawacho ni ng'anyo nego beni en ng'anyo manigi kwe to uchalo joma unwero ng'anyo mar lweny to be mani wuok oko be ni nyiso ji kanyo ni idwaro ni ka ber to nego orni tiya gas moro achiel iye kanyo mondo kiwinj ni ne ng'anyo mano ni pachi ni nyisi nang'o seche yani gima ne rachna ni chieng' mana yeno ji nie maandamano to ing'eni Raila kwacho gimoro to sawacho Raila kwacho gimoro ing'eni Raila en juogi kata ko ino kata yani kiwuok wach tho ing'e ga bang'e lakini nitiere jomoko ibiro chwada ga lisasi hapana ing'e kisa wuok ko na ngiso gane seche mane ye kane to goya uru pingo adhi e maandamano aduogi to ne gidagi atemo lemo kaka Paulo gi Sila no lemo mondo jelo yawre odagi koro awuyo kodgi ni mogi gangiso gane kara miya bed ni an sawa gi jowadwa manie maandamano ga kaw tiaga sachiel ibana iye ka mondo abe abed momor abed kodgi iye kucha man me pode gidagi kiluro tiaga tiaga sani wang'iyo go ang'o ma nyaka timre koro mondo mi ng'anyo gi bed ng'anyo mar kwe nikech ng'eny ji wacho ni umuromo polise gi kidi emo mi uchwanyore gi polise ok unyal bedo no dong unyalo timo atima ng'anyo maonge man kwe maandamano manigi kwe maonge gimoro amora muting'o ing'eni maandamano mokwongo ji inyuolo mopogore to kaka onyuolo ok pore kaka onyuolo ng'ama chielo kendo nitie ng'at mohero kwe to nitie ng'at mokwero kwe ing'eni sani ok en Ruto gi Raila sani en kech gi Raila gi Ruto Kenya kech nitie koro ng'ato neno ni owuok odhi manyo ratiche mondo sirikal owinje to polise gi mabano ga tiagas ok wakwenye inang'o ni ipu mane twap kawuono kata kawuono gi maka doga kil na degi maka kawuono blane
Nidhi gi musuma. Kawuona ating'o musuma. Narwako kandho na white. Adhi Mama Lucy. Gi skul mano mangu Jakaranda. Koro kachopo kanyo DCI ochopo. To ingeni polise go nitie moko be mwang'iyo go. Koro mong'isa no mos bedrada. Koro kage loko sienda gari ni mondo gimaka. To gimoro biro na ni adonje Mama Lucy. Koro seche madonje Mama Lucy cha to moko luwa. Koro seche moko luwa cha to agwinyra kodgi iye kanyo. Koro gimanya to giyuda. Mano wepo jogo. Mano wepo gi. Nikech ingeni jatendwa ne oriek. Polise mag joluo ogolo te Nairobi. Moko tero kama maandamano onge. Koro jodhodgi ka emokawo to kelo no Nairobi ka. Okay. Koro ingeni jogi gitu gionge kodi goromo. Gimaki. Gin gimaki. To sani jodolo gi ji te pinje maoko bende wacho ne ogaye mar Azimio ben Raila Odinga mondo bed piny gi jatend piny Kenya men William Ruto mondo gitwagi. Twak ni be wiye go un kaka jobunge la wananchi. Twak onge. An kako mosu anawa. Ato okayie gi twagno. Gi korka kora. Ngichango. Nikech jolemo masani koro wacho ne Raila mondo obed piny uwinjiri gi Ruto gi. Gin jolemo achiel gi. Gin ema nigi dhi magilemo ne Ruto. Kendo gin man gi siro tend William Samuel Ruto. Sani koro jolemo oae kanisa koro gin magidwa kelo kwe. Winjruok mar Raila gi Ruto an gi korka Raila werigo. To ka gibed piny ma giwinjore. Gisani to owerigo. Unang'o mudwaro kaka jobunge la wananchi? Wan kaka jobunge la wananchi wasabedo kwa gone Raila Amolo Odinga kura tikwalo. Wagone Raila kura tikwalo. 2013 nwagone Raila Amolo Odinga kura kano wangen Raila Amolo Odinga dhi bedo president. Ma Raila manoyombo. Okwal koche. 2022 mano wan gi gimoro amora. Ochako kwalo kochwa kendo. Mano to enda kaka gunu ng'e lakini do nyaka do maduong' to no ng'ado mopogore. Kenya akionge. Okay. Kenya akionge. Mandalo moko nanyiso William Samoei Ruto kono no ka gino inge. Karo us Kenya. Ng'ato ka ng'ato mi pesa ne omany kuma dhiye. Okay. Koro saa ingine dhi kodwa matek lakini adwa ni ng'i ineno kamera mantiere ka ban mbele dino. Adwa ni miu jogi ujumbe achiel kachiel kichako gi Raila. Ang'o ma ding'is Raila Amolo Odinga ko winji kawuono kasangi miya ujumbe midamiyo Ruto gi Gachagua wachaka ne gi Raila. Kachako gi Raila Amolo Odinga wik mokalo nyocha wadhi maandamano. Wik nwadhi maandamano didek. To kano wadhi maandamano didek, maandamano mokwongo nobedo maber. Nobedo maber kabisa. Mar ariyo be nobedo maber. Mar adek ni ji nool te. Waol polisi be nool. Koro wadwa ne kepo ni baba pango maandamano to e week. Kata kwa dhi maandamano diriyo. Obed wuok tich. Wachako dhi kala tich adek. Wachako dhi ngeso. Nikech nongiswa ni odiochieng' achiel Nairobi walus 2 billion. Koro week mokalo wacho ni 2 billion ndalo adek mano 6 billion. Mani walus. To seche mwalus 2 billion iwacho. To seche ma 2 billion ge oyudre tok wache. Seche molus to ngiswa ni kudhie maandamano to pesa mulus 2 billion. To chieng' ma ji okudhie maandamano to ngisa ni kawuono to watiyo maber. Wanwangu 2 billion. 2 billion. Wanatimo go gima onge. Koro baba president Raila Amolo Odinga. Baba podo chung kar tiende. To jomosa thagre ne eluo ka molo jaluo onge. Jomosa negi molo ng'ata en jaluo. Wan kata 2032 Raila pod chung president pod wan tok Raila Amolo Odinga. Okay. Mano jumbe mar Raila to Ruto. Ruto gimada kuongiso Ruto mokwongo. Kenya ka duong' moingo Ruto. Kenya duong' moinge.
To ing'eni Ruto tiyo gi sirikal mar Moi man kata ka ipidho gwen to dang'eni in gi gwen adi dalani, in gi dhok adi, to dhiang' ka dhiang' idane chulo igolo ne osuru ne. Sani nong'isowa ni nowacho ni omiye kobedo president to miye ndalo 100 koketo mapiny to gimoro amora dhi bedo piny. Mama mboga dhi we chiemo gi lwete, dhi chiemo gi kijiko. Ja pikipiki dhi winjo maber. Sani ja pikipiki omedne 30% e pikipiki. To then ong'isowa ni koro odhi kelo na pikipiki mar sitima, mar token. Ka sani kidhi dala, kiwuok dala ka kidhi dala, kitiyo gi fuel mathis en 2000. Koro ng'isa ni token. Pikipiki koro en mar token. Inya tiyo gi token mar pesa di nyaka dala. Yani ene ubiro ga, bora ni ubiro to otengo. Abiro timo numa gima abiro timo. Ok no timo, abiro timo. En ng'ama obiro timo. Koro wabe jo Kenya bo osaol gi wuond ma pile pile. Ingin seche mokinya wuondo ng'ato to chika ite. Okone wuoki chiko timo nade? Ede. Koro Kenya duong' moingo Ruto. Okay. Kenya duong' moinge kabisa. To maandamano to pod wabiro dhi. Okay. Baba ko wacho ni wadhi maandamano wan an ng'awa tamre. To sawa. Kiny ungi mada mane e bunge la wananchi? Kiny mada mwan go mokwongo ma kiny nwa wuoye. En wacho mar peace ma wan go kawuono. Kawuono wan walando peace, wating'o moma, wating'o musoma kwa wuothogo. Ok maandamano. To nitie jowa momak kawuono. Koro sirikal ne ok dwa ni kiwuoyo tiso yesel. Koro kiny mada wan go mokwongo jowa mano makgi wada golo gi nang'o. Okay. To wach moro ni nitiere ni ng'at ma sponsor mano to gima onge. Wan watiyo gi kwa kiwan kaka jobunge la wananchi. Erokamano. Orengo titimo nade ba? Ma mabor. Ma wachene kachako pimo ni sani to kunya rumo kawuono. Okay. Yani napenda makata kara la deka matu tingo Orengo. Orengo wan kaka joluo wang'e gima Orengo en. Kachako pimo ni sani nyaka pimo na banko. Erokamano. Noje dusha dra kumondi orwa Omosh jakababa Omosh wanawa. Wacho ni Sergeant Atams bunge la wananchi. Obro bedo kwa go kod mbaka kamano kaka jopiny mondo mowinji kaka giparo. Mane Buch jopiny kama.